Kaito bende nitiere weche go motenre kod bedo ni koro janyuol nyaka go kwano. Yes. Wantiere kinde ma sirikal ineno ka kinde mokadho rawere mantiere mbalariany no moko nosebedo gi ywak ni kit kakichiwo omenda mar somo. Yeah. Sebedo ka bago gi. Ang'e wadhi do mano matut. To janyuol jotim nang'o sani? Ikruok mane ma janyuol ojiwe ne tim? Owada sani koro jonyuol chunygi chandore and ang'eyo ni jonyuol mang'eny makaluo koro wacho ni nyathi to koro oseyudo barua, oseluonge odhi university makama, to ere kaka wanyalo timo mondo mi nyathi odonji mondo mi osom. Nitie weche adek madwana wach kanyo endo. Sirikal nitie gi migao mar scholarship ma kose luongi nyathini, jonyuol koro kawuoyo gi jonyuol, kise yudo ni nyathini no bedo placed to tere kata Rongo kata tere university kata tere TVET moro kata tere mana Mawego National Polytechnic ma Homa Bay kumae, to idhi to i-download, idhi e website mar school moluonge no, i-download admission letter, ing'iyo requirements go, to gimi kuonge timo nyathi or application ne scholarship mar sirikal, nyathi or application ne loan mawuok e HELB, nekech weche ariyo gi ema dhi konyo. Ka itimo application chon, to sirikal gi migao matele weche mag scholarship to gi loan go chako process gigo. Sama koro nyithindo report, nyithindo dhi chako report dwe mar 8 dwe mar 9 gi nika to application no time immediately ma those portals are open. Nyithindo o apply. Mar ariyo, nekech chutho sani endi the new funding model mabende osebedo gi shida mang'eny. To gin bende gisebedo osebedo ka temo ka gima gi refine to pod nitie issues. Iyudo ka samoro nyathi okete band moko nego bed ni entie. Samoro iparo ni janyuol kata ne japuonj ne gi nyithindo mang'eny, japuonj ne gi responsibility mang'eny, japuonj koro ok nyal tero nyathine makoro oyudo achien ni endi mondo mi oyud nafas mar somo e yo makare. To idhi kete e band moro moko winjore kode. Koro kanyo bende onengo bed ni sirikal ng'iyo ni nyithindo gi information ma gichiwo ka nyathi okete band moko romore kode, to gino onengo bed corrected mondo nyathi moro amora ma oyudo grade morome donjo mondo som e rang'iny mamalo oyud thuolo no mar dhi e somo. Koro sirikal nitie migao ma sirikal onengo bed ni timo e sama koro wantie ni, nitie migao rowere manyo jopuonjre manyo bedo moyudo admission through CUPS gi onengo bed ni timo, nitie migao ma jonyuol bende onengo bed ni timo, nitie migao bende ma jotelo me kor gwenge bende onengo bed ni timo. Nekech nitie jomoko miyudo ka grade gi yudo to samoro gin kaka gimany opportunity mar dhi mondo gidonji onge, ma kore migao mar the Ministry of Interior kamoting'o kia chife kia ng'ogi ni onego bed ni giwuotho around ing'e ni nyathi ng'ane cha nyocho dhi maber. Sana nyithindo mosomo e skunde me kor gweng'. Ana wuon nasomo e skul mar kor gweng', ang'eyo ni dine onge japuonj gi chief manowuok oko. Japuonj ng'enga. Japuonj longo ne Mr. Okeo kama entie. Okeo Nyariaro nokedo matek momiyo na yudo thuolo. To chief nilongo ni chief retired chief Akoko Indi. Jogi joma lich kabisa. Pod gintie gi ngima. They are retired now. Gine mane gitiyo matek ma yudo thuolo mabiro University of Nairobi. Kato koro the rest follow. Koro kanyo wacho ga ni puonjo nyathi en tich mar jamii. En tich mar jamii. Ok janyuol. Janyuol inyalo ka janyuol samoro ok ong'eyo, onge kod nyalo. En koro luoro bo make kata kako dhi onon gigo e yo makare onge. Kanye ma koro jotelo donje. Kanye ma ngao donje. Kanye ma jo siasa me kor gweng' bende donje. Kar mondo mi gigo siasa sate to gigo siasa to weche mag somo bende gidhiro dhi mbele. Mane kaka koro wanyalo konyo kama koro wagikene. Daktari, japuonjre oluonge mbalariany